Nyakwar Ramogi en sach sigana nikech tich ang'wen ka tich ang'wen thuon ka ji dhi thuon ka ji duogo Walter Nyambaga losonwa sigana e kidieny mar gin kanye. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka juma ka juma wakeloni chenro mag gin kanye. Kawuono wamenyo ni jaod bura machon ma Muhoroni Matthews Charles Onyango Midika. Onyango wacho ni kaluwore kod lwenje kedo ne ratiro mag jopur niang' omiyo nomiye nying mar jatiang' kata mtu wa miwa e od bura. Jata chenro ni Walter Nyambaga miyowa sigand Onyango Midika med volume. Ne en achiel kuom jo od bura mane ni kod oteku ka loso e od bura kendo ne tweyo chunye ka golo twak e od bura. Mondo wayud siganani makare, wachope kar chung' od bura ma Muhoroni e kaunti ma Kisumu. E higa mar 1936, Onyango Midika ne onyuol kendo chako sombe e sikul ma Nyakoko kendo mokoni sikul niterogie mana gi thuon. Nachako skul Nyakoko to ne iterowa gi thuon. Japuonj ma osenindo Jacobo Mbara wuod Opiyo ne chokonga to terowa skul. To kane asetieko klas 3 to wach din odonje ni ja Anglican ok onego som gi jo Catholic. Koro gola ka otera Ramula kuma ne nyaminwa maduong' some. E higa mar 1994, Matthews Charles Onyango Midika nochako siasa kendo lewe nobilo mit mar od bura bang' yombo Nyalodia e kar chung' od bura ma Muhoroni. Nochako tich kendo bedo jatend migawo to kod jagoro maduong' mar jopur mag tiang' lemo mane biro kod ting' mathoth. Mokwongo abedo assistant minister for labor, abedo jatelo mar jo union Kenya Sugar Workers Union, natimo gik mang'eny. Omiyowa chal mar od bura kaka ne chalo to kod kaka onene sani. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni Bwana Sukari. Koro nyinga manong'ere e bunge en Bwana Sukari. Nikech gima nawacho e bunge moloyo gimoro amora en wach niang' gi sukari. Be bunge no be kia tinde nying bunge no be ti onge. Gimiwacho gi bunge onge. To ka da an e bunge sani, dikoro gik moko opogore. Midika puoyo tend mine kendo kone mine nowinjore omi thuolo koyare chon to Kenya de osegoyo okang' malach. Gimoro asepare ga to kamoro ji pare mopogore. Dine wawe mon bende donje e bunge mang'eny, gik moko dopogore. Bunge nokaw ni gir chuo. Koro ne chuo dominate ma kata dhako nigi paro maber to ok winji. Jatelo no ywago oganda Luo molero ni siasa osehinyo to kod weche mag telo ahinya to jogo mithiro manyalo yudo dongruok mag siasa. Gimoro thago chunya kae. Luoro ni oa kanye, ang'o ma jothurwa luoro ahinya, waluor wacho gimoro, ok nego ng'ato kata goyo. Gik miwacho awacha gi ang'o mono ji ok wachogi. Joma ong'e siasa ahinya en ogandawa. To kata ging'e siasa, joma siasa osehinyo ahinya gin ogandawa no. Nimar ogandawa ok winjre kendgi, de giwinjore kendgi to wan mabor. Nyiego moro ni ogandawa kama, nyiego makia kuma noaye. Ma ka ng'ato dwa ni maber to nyaka duoke piny gi thuon. To kendo iduoki mana gi jou. Mano e gima thago chunya kabisa. Okoni gero mare ne konye rito kiewo ma Kericho to kod Muhoroni. Nok ayie mondo ng'ato otug kod jothurwa kata mana e bunge wuon. Nachung' matek kabisa. Midika leronwa kit osiepe mane osumo rieko kuomgi. Oginga gini Mbuya to ne ok duong' ahinya. Tom Mboya ne ng'ama lich ahinya. Ne en ng'ama ong'e loso kabisa. Ma kata wach thone chalo ma e weche mag ng'eyo loso. Nokwiny gi rieko. Ne en ng'ama lich ahinya mane ong'ere ahinya. To gi Muliro, Oguda gini. Ne gin joma dongonwa. Okone kata odoko ni ne en osiep jatend piny machon Mwai Kibaki to kod Jomo Kenyatta kanyakla kod jatend piny machon Daniel Toroitich arap Moi kamano. E gwenyruok e paro ne owuok e kinde kod Charles Njonjo e wi pesa moro mane dhi konyo jodak ma Muhoroni e yor arambe. Kibaki nokunjre gi Njonjo. Koro naluongo Kibaki mondo obi otimna arambe. To Njonjo noneno ni mano dhi gera, adhi gerora gi gine gi ng'at maduong'. Koro joma dongo moko kata koromo gi jaoda to wachonegi ni, wachone kwer jaodi kaka owuoyono, samoro nwatere e jela. Kaka owuoyono, olor dhoge. Ma moro biro mowacho Kisumu ma ji piny ong'e te. Mudika funga mdomo yako. Ndalo moko, ng'at moro ne ole tip tip. Oa Kakamega nodhi e tuo ne en minister. Kotundo kotundo ginene Kiboswa kae. To wach ni joluo koro oromone koro pesa duto iduoko e gine treasury ma joluo nok oromone maber. Ne en lweny mapok naneno e ngimana. Nayany ayany mapok nayanyo go ng'ato e bunge. Okoni ne omake kendo tere jela e wi chung' mare mar adier e dongruok. Koro Jojo dwaro ang'o na agol pesa atamora ni pesa. Jo union be okoni ok igol igolo nade ok odhi timo ga harambee. Jogo otera jela to onge gima natimo. Koro katundo kucho to koro ayudo gimomiyo omaka. Ayude ka an e jela Kisumu. Ah, Kitale. Ogola Kisumu otera Kitale. Koro ja Kitale ni moulo na the truth. Police. Gin en askari, ne en ordinary askari, japokot moro. Chieng' kimiyo ji chiemo. Saa ne en saa adi? Chiemo ma saa abiriyo. Oluonga bi bi e dhoot mondo adhi e dhoot. To kona nayiengra dhoot. Usionje hiyo chakula hata ikifanya nini utaenda. Koro atamra chiemo, mama gi nobiro neno mapimo negi gima dwa timorena. Bas koro in apiero ber jogo oseoloni. Koro aling' aling'a. Kokel chiemo wan e joma laro chiemo eh. Kendo a make sure nakawo mar ng'ato mane ng'ato dhi kawe makwongo ayuge mondi mondo kik abed safe. Okoni fwere moro ne owuok e kinde kod Nicholas Biwott nikech ne obalo kod dwach jok mane machiegni kod sirikal. Ji te nong'eyo ni onge gima natimo, ji te. Adeny gini gi noseulo ne ji te, jo union gi oulo ne ji gima timore, lweny mane an go e bunge. Koro nabet kang'eyo ni ok adhi e jela ordinarily, adhi e jela mondo onega. Midika, koni Moi nochungo Charles Njonjo to kod Biwott e tich apoya nono e gino ma owacho ni ne ogwonye siwaya. Gima lich ma koro nobwogo ji moloyo, chieng' mane adhi e jela, adonjora ni Moi Jonjo msaliti, ochunge e tich. Aling' matin, Biwott okethore gi Moi. Nang'o? Biwott nokawo pesa omiyo jomoko pesa mang'eny mok openjo sirkal. Biwott oriemb e tich. Mideka miyowa mbaka mare kaka ne olombo jatend piny machon Jomo Kenyatta e wi golo oko Achieng' Oneko e jela. Ji ne wena tugo an abiro mana an wadhi kawo kar Achieng'. Kenyatta be nowacho ni abiro kelo tundo kanyo. Chieng' moro gokinyi akone mama ni adwa dhi neno Kenyatta. Kwanyalo kwaye mondo ogol Achieng'. Dhoga nok olwar. En kae onyalo wacho ni we tugo mera we wacho gik ma akone asetemo joluo mwanyalo dhi neno go Kenyatta gitamore te. Achiel to awuondo koro oyie en ok ong'e ni awuonde oyie. Iluongo ni Selo Nyalik. Awuonde ni Kenyatta ema dwarowa. Kwalor Nairobi ni to kama walore no kama ndege ochung'e ni ema okele mtoka mokawowa. Koro wan wang'e ni wan to idhi negowa wago oriti ne piny. Wapi yule mwenye kelele kwa bunge? Ni huyu. Kose siema kuja. Kenyatta ne liche opanga panga mono wuotho go marabora. Kuja. Ok anyal wuondo jokama. Kuja no nomiyo Alliance okonu aluwe en kende ng'ato achiel gi an opanga moting'o e lweteno kama romo kama e puothe ma mawachono wawuotho ei puodho to wan ji ariyo koni ma yo ng'ani nega mana ei puodho ka nonega nega kama ji nena koro wadhi adhiya wadhi adhiya wadhi adhiya wadhi adhiya watundo kama nodwaro to koro aha haya bwana kelele sasa sema ile kitu ulikuwa nataka Nyasaye nokonya Nyasaye ni luore uru yawa nawacho ni Kenyatta ni jokoneko mane otweugo cha emomiyo abiro neni ok abiro neni kopo neko nitie neko kotundo saa achiel otieno kata kapok oromo saa achiel gidhi e pipa kama owite chiemo gi eh ok watieko eh koni gidhi e pipa to gi kuja sema vizuri nasema kweli mzee siwezi kudanganya wewe ni kweli kweli haya sasa unatakaje penda pia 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 mzee sungetoa yeye tu aende nini ashughulike na watoto yake sasa unataka tufanye namna gani ukitoa yeye mzee mpa yeye pesa kidogo ya kuanza maisha oyie ng'eny an jachien moro ma wuogo no ka en awuog dhano an bende koro wiya lal na ile tumesoma na wewe hapa Sitaki mtu asikie nitatoa oneko na mtu usiwaambie mtu. An mana ang'e tarik piny mangima ne kia wan kode ji ariyo mana ang'e tarik midhi golo oneko. Jaode morwado koda wach kane ni wuod Midika gimitimo onge ng'a nyalo chuli. Familia mare ne ok orwako siasa makare, kata kamano, notiyo kod rieko chuto gi saa mar familia to kod mano mar siasa. Siasa to ne ji ok ohero, jo family duto ne ok ohero siasa, ok an kende. To an nakawo siasa mapek, koro nyithinda natero e skul maneno ni gisomo e skul maber. Kata ka bed ni odhi kamoro, to nonyalo dhi, to kata ka en mabor, to obiro gocho, openj kata minwa ni to nyithindo dhi nade, kata wan bende ka waa e skul, seche moko wabiro wayudo koonge to nyaka ang' wapenj ni to baba odhi kanye. Min ode ma Marceline Auma wacho ni pek ne nitiere kinde mane Onyango Midika ne omaki kendo osoye jela. Yeah, wasedak maber gi jaoda ma en Onyango Midika. Apart from going in jail, who was a bit painful and cumbersome, but through the Lord we went through those and he came back. Yudo kwa ngima maber. To ngima mare tok siasa chalo nade? Hawo marach obedo kotuore. Tuore no koro nyocha ok onyal wuotho. In spite of ok onyal wuotho, hera masemiye, kaka rite, kaka ochalo, berna kalose. Kata kowacho ni atim gimoro to aneno ka berna, ok awach rachna. En mana kaka ikete, life en kaka ikete. To kiketo ni koro ni baba ni en minister, koro ineno ni ng'ama lich, ok dhi konyi. Onyango wacho ni ochamo nyadhi e weche mag dongruok moting'o nyaka mago mag sukari. Wach niang' mawinjo kamoro amora ka ji wacho wach sukari ni, ni onge an, onge ng'ato onge wach sukari, sukari an mana kelo lwenje sukari. Mano koro nyinga obedo bwana sukari. Nong'eya ni ok obi wacho gimoro mok owach wach sukari gi niang'. To diere baba gini ne gitiyo gi pesa gi. And by then, baba gini ne earn siling 3,000. Midika koni telo mantiere gi sani owinjore orit mwandu mantiere e Nyanza kendo kaka michele maero to kod mwandu mamoko manyalo dongo oganda Luo. Michele kosepur to Waganda biro to kawo nyaka gi yugi te tero piny Uganda. Onge ng'ama wacho ni to michendwa ni ento wayude ang'o. Kaka familia pod gihero pur kod rito mafua mag dala kendo puoth alot moro nitiere mamiyo gi yot e yudo lek ma kit chiemo. Nyakwar Ramogi, erokamano kuom bedo kode e chenro chakruok nyaka giko. Jata chenro mari en Walter Nyambaga, wuod Koweru. Thon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masane.